Raila nogwenyore paro gi Wamalwa kijana kendo dare duond bura mar Ford Kenya ma oloso NDP. Lek mare matelo ne piny Kenya ne ochakore higa mar 1997 e kinde manolaro komno kuom thuolo mokwongo kendo tieko e thuolo mar adek e tok duto mosenindo Daniel Toroitich arap Moi kod Emilio Mwai Kibaki. Mana kaka nyinge maragwambo, Raila ne omako dho oganda kane owuoyo duond buche mar NDP kendo riwore gi Moi ma oyie okawo lemo mar bedo jatend migawo mar teko e higa 2001. Bang' fwenyo ni ne nitie kit joka thwango moko e KANU e kinde mane Moi oyiero Uhuru Kenyatta kaka jal mane dhi kawo kare. Yule ambaye anaweza kuendesha kupeleka wananchi kama vile mimi ningependelea wananchi kuongozwa ni Uhuru Kenyatta. Raila ne odar gi moko kuom jokanyo mag KANU koting'o Kalonzo Musyoka, George Saitoti kod Joseph Kamodho kane githir gi okang' mar Moi walo Uhuru Kenyatta. Ka Raila noloso duond bura mar LDP. E bwo LDP, kwethno ne oriwore gi National Alliance Party of Kenya mar Mwai Kibaki kendo loso National Rainbow Coalition NAC. Mambo yetu itaendelea mbele na hatungoji Moi atangaze. Tutapeleka mswada kwa bunge ya kung'angusha serikali na kufanya uchaguzi mara moja. Ne osiro lwedo Kibaki kendo miya loch kinde manowacho ni Kibaki tosha. Kata obedo ni oganda jo Kenya ne obedo gi geno ni lokruok ne ochopo, Raila ne oduogo gwenyore paro gi Mwai Kibaki e kinde ombulu mar paro ma 2005 kendo bang' ombulu mar parono Raila noloso ODM kisire gi jal ma gipiem go sani William Samoei Ruto. Piem mapek ne obedo e kind ombulu mar paro, piem manodhi nyaka yiero ma 2007 manokelo tulo bang' wachore ni duoko ne oland mobam. Bang' keto kwe kind jotelo ariyogo, Raila ne obedo Prime Minister ka Kibaki ne obedo jatend piny. Kendo ma notieko tulo mane osebedo kagore pachoka kaluwore gi duoko mar ombulu ma higa 2007. Kaluwore kod chung' mare eneno ni oganda jo Kenya yudo ratiro margi kendo piny owacho bendo tayo makare. Raila nochiwore mar neno ni olok katiba mar piny Kenya kendo oyudo katiba manyien higa 2010. Kata mane kinde mane en Prime Minister, lek mare mar bedo jatend piny Kenya ne ok ochopo gi kanyo. Raila ne odugo temo hape kendo e higa mar 2013 e bwo riwruok mar CORD. Your Excellencies, here are our hopes and dreams. Please keep it alive. Kata kamano, ne ok ochopo lekno. E higa mar 2017, kuom thuolo mar 4, Raila ne ochung' kendo e bwo riwruok mar NASA ka omanyo kom tend piny Kenya. Kata kamano, ne ok olande kaka jaloch. Raila nokwedo duoko mar ombulu kendo jiwo jopiny mondo tamre mwandu mag moko kuom kembe mathurka. There was massive tampering with the IEBC final register of voters. The tallying process at Bomas of Kenya began with our agents being expelled from the center, thereby making the mandatory verification of results impossible. Ka bende, ema Raila nochame muma kaka jatend oganda. Raila Amolo Odinga. Tarik 9 dwe mar adek 2018, jatend piny Uhuru Kenyatta ne omosore gi Raila Odinga. Mosruok manotisi ni handshake, osiep mosebedo e kind jotelo ariyogo nyaka kaka wuono. Mondo chop lek mare e temo mar 5 mar manyo kom tend piny Kenya, Raila ne oketo sigana mar bedo jachung' mokwongo yiero ng'at mamiyo kaka jalupne. That I have picked as my running mate and Cabinet Secretary for Justice and Constitutional Affairs, the Honorable Martha Wangari Karua. Bang' puodho koda duol mochung' ne weche mag yiero koda kiewe pachoka IEBC kaka jachung' mar Azimio la Umoja One Kenya e laro kom jatend piny Kenya, Raila koro geno ni lek mare nyalo chopo kare e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higani kendo tel ne piny Kenya. George Bati, Ramogi TV.
But neno kaka iwacho ni ngima chalo iro. Osudo piyo gik mane waneno ni dongo ndalo mane duonda buchego machalo NASA kata riwruoge mag siasa no moko no akia ni Azimio biro biro. Gima omaka ka en nyithindo ariyo mane nyiso Raila gi Kalonzo ni Your Excellencies, this is our dream. Ate mogo kwano ni nyithindo kane gin samoro jogi ni auchiel e gana riyo ka pagadek sani koro gin jogi. Chuno ane wamanyi gien. Wadi nyime nyokora Ramogi kamari ni jatenda Azimio la Umoja wan Kenya Raila Odinga odok ne ute mag fwambo ewi kaka gitayo chenro magi. Raila mano loso Boomers of Kenya bang yudo puoth mar IBC okoni jo siasa ok owinjore donjore tije mag jofwambo. Raila loso mana bang jalup jatend piny William Ruto nyo wuok tung mosuo gi ute moko mag fwambo ka okoni ok miye thuolo mar chwalo ajenda mage kaka en wuono dwaro. We know there are several players in the electoral process. There is the people themselves, there are the candidates, there are members of various political parties, there's also the fourth estate that is also involved in the electoral process. And we expect the fourth estate to play their role objectively. So far, we really have no cause to complain. I have been in politics for a long time. I know that the media will praise you or will vilify you, whatever they do, but that is their freedom of expression. We don't question this. We want to create a free and democratic society where there's freedom of expression. The media can censor, the media can critique, the media can educate, the media can also oppose. So we really have no issue with that. Kapolo dhi mbele nyakora mgajuangi wechego mag Azimio la Umoja gi puoth mar Raila Odinga bang tieko loso gi jopinye papa maundugu mano mantiere county ma Nairobi. Raila notelo ne kweth mar Azimio la Umoja campaign maduong' county ma Nakuru. Raila kod Lange loso ibero chumi mag gwenge makono kod Kenya mangima kendo singo lokruok e ngima mar jopiny. Raila no donjo Nakuru e yo makende. Ano bang IBC podheni odhiyo Compton piny Kenya dwe mar 8. Governor Lee Kenyanjui notelo ne jotelo mamoko e rwake Odinga gi jalupne Martha Karua e boma Nakuru. Jotelogo ne otiyo gi pauno mar siasa e puoyo Raila ka giwacho ni en kod oteku mar tayo Kenya kendo gin kod geno ni odhi donjo e pisno maduong'. Baba alikuwa anasema mimi nilikuwa Caleb na yeye alikuwa Joshua. Mlikuwa mkidhani baba ataenda Kanani abaki Kalonzo abaki nyuma. Wangapa anasema tutavuka zizi zote. E thuolo margi mar twak, Odinga gi Karua osingo ni lokruok rito Kenya tok dwe mar 8 ka jopiny omiyo gi thuolo mar donjo e State House. Tukaonana na bwana Chebukati na watu yake ana kwa ana. Wakaangalia makaratasi yetu yote. Tukasema ni pick. Hii farasi ingie kwa kiwanja. Sasa tuko uwanjani. Na tumeona punda vile vile iko kwa kiwanja. Sasa ni mbio ya farasi na punda. Sawa. Safari imeanza kirasmi na ni safari ya miezi 2 peke yake. Tunaomba mshikilie. Kiny Odinga biro sidha yanga manifesto mare alap manyayo bore Nairobi. Manifesto mawacho ni biro tieko midhiero mosebedo ka chando jo Kenya kinde duto. Wamama muelewe, huyu ni mama kama nyinyi. Shida zenu hatutasahau. Wazee muelewe, sisi ndio tunamchunga. Kwa hivyo nikiwa hapo na baba iko hapo, shida zenu hatuwezi sahau. Raila na Karua. Sasa inakuwa Raroa fisadi, Raroa njaa, Raroa ukosefu wa kazi, Raroa ukosefu wa maji, Raroa mambo elimu. Kisera maneo bagi Nakuru no yuore gi governor mamoko kaka Charity Ngilu Makitui, James Ongwae Makisi
Hassan Joho Mombasa kaachiel gi jatend migawo mar pur Peter Munya duto mane oywayo jopiny mondo lutne Odinga gi karua ombulu karombgi. Tafadhali nawaomba, kwa sababu ni kura ile yako iko kwa mfuko yako, usietupe pahali inaweza kutuletea shida. Tafadhali patieni Raila Amolo Odinga kura na Martha Karua. Baada ya kuidhinishwa, mahali ya kwanza ambaye angetaka kutembea ni hapa Nakuru, si ndio? Kwa sababu anafahamu mambo mazuri na makubwa inaanzia hapa. Sapar mar Odinga kaachiel kod Azimio mangima ochakore chimaka uono kuma Odinga Ramoni oikre mar telo ni Kenya dumra boro. Odinga mano yuoro e kaunti ma Nakuru kosero mbulu koro okon jopiny mokuondegi mondo chung kode e yiero mar dumra boro mane ni lek mare ochopo kare. Eric Owenga, Ramogi TV, Nakuru County. Bati, injo ka jatenda duon bura mar Wiper. Wachone no en babadhi to weto ene kalib. Baba ok nyal chopo kanan kaka kalle gonge. Kalonzo ng'eni neno ka Raila Amolo Odinga oketo fuel kata mo mar nyamburko full tank. To ofwenyo ni odong' matin ma ene monyalo biro koro biro gi kope moro matin mar lita 5 wacho ni an bende koro amedo ni kamondo wachop kanan ka od makare. Kamano. Ramogi to koro odiochieng' makiny Raila Odinga geno ni biro yango chenro mare ma en go ne jopiny kaponi oyiere yiero mabiro. Mano motisi ni manifesto. E temo mare mar 5 Raila igeno ni biro bedo kod singo mathoth kaluwore kod thuolo ma osekawo manyo komno maduong' to kod okang' ma Kenya osegoyo chakre higa mar 1997 mane Raila otemo manyo komno kuom thuolo mokwongo. Jafwambo marwa Edwin Okoth kolonwa moko kuom singo mag ochumi ma Raila nyalo golo e romo mawuok tich. Kakoro Raila Odinga oseyudo puoth kaka jachung' e kom mar tend piny Kenya yiero maduong' higani, oganda ni kod siso mar winjo gigo ma ogai mar Azimio no ni godo ka gimiye thuolo dwe mar 8. Pek mar ngima osebet kaidho, yuto mag oganda mathoth ojwer, kendo piny bende ni kod pek mar hola masani osekalo siling trilion 8. Ma keto pek mag singo mar Raila dhi golo kaka uchumi mar Kenya nyalo dhach e ndalo mabiro. E moko kuom rombe ma osebet godo, Raila osebet kalieko ni kedo kod dhier, tieko ngaji ma osekwako moko kuom gwenge ma pachoka, pero alwora mar timo ohala kaachiel kod tieko mibadhi, giduoko pek mar gowi ma Kenya ni godo piny, gin moko kuom chenro mage mag nyayo uchumi mar Kenya. I pledge to build an economy that helps every Kenyan make ends meet, put food on the table, pay school fees for their children, and save for the future. The very deliberate focus on women. Jiwo uchumi mar mine kod rowere en moko kuom singo ma jalar ten piny Kenya kod duond bura mar Azimio One Kenya Alliance no osechako chopo kaluwore kod yiero mar jalupne ma en ng'at mamiyo Martha Karua. Chogo migawo mar piny owacho mabiro konyo rowere mondo dongre ka imiyogi fuong'ruok e chudo mar osuru kod jiwo kembe mamiyogi tich gin moko kuom yore ma Raila chano jiwogo uchumi mag jogo matindo. A pledge to create a standalone ministry for youth affairs and mainstream appointment of the youth in the Azimio government, in addition to tax holiday for the youth enterprises and tax incentives to organizations that employ the youth. Migawo mar pur en achiel kuom sirni madongo mogik mag uchumi mar Kenya. Jopur osebet ka ywak ni nengo mag gik moko idho. Migawo no emano kodongore kata matin kaluwore kod lipod duol mochung' ni chiwo kwan e lo piny owacho KNBS. Singo mag Raila igeno ni biro miyo migawo mar pur pek moromo. I pledge to take technology to farmlands across Kenya and revolutionize agriculture. Help farmers produce more and benefit from the sweat of their labor through farm subsidies. Tend kor gwenge ma osebet ka kedo mondo mednegi omenda bende geto winjo paro mar medo omenda ma imiyogi kowuok e piny owacho mamalo chakore 15% nyaka 35%. Bang' tend Uhuru Kenyatta gero nderni kod reru e pachoka, Raila koro chomore kod dongruok maloso mwandu e pachoka kaka yo mar medo thuolo mag tich. Singo mare maduong' ma bende osebet ka ochiwo e romo mare kod jotim ohala en neno ni mwandu go yudo chiro. Wherever the road, the rail, power line
and internet leads, we should have an industry to make Kenya a manufacturing powerhouse. Buy Kenya, build Kenya. Gedo mag ndeni bende osechoro gowi ma Kenya ni godo kod atamalo 300 higni 10 mosekalo. Odinga igeno ni biro chano yore mag duoko sigo mar gowi chien kendo neno ni omenda ma piny owacho choko itiyogo maonge mibadhi. We will make this country adopt 3 don'ts to corruption. 1, don't want, don't do, and don't dare. A pledge to tackle our public debt, negotiate repayment periods that are not stressful, invest in projects that give good returns, and borrow at a favorable interest rate when we have to. Kakoro dong mana ndalo 64 to Kenya dhi e yiero, kendo duol mochung' ne yiero kod kiewo IEBC bende osepuodho moko kuom jolar kom mar tend piny Kenya madongo mogik. Kampen koro igeno ni biro ting'o singo ma biro med lom godo jopiny, ahinya to mag kaka ngimagi nyalo lokore, korka yuto kod ochumi mekgi. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Koro mo kaka nwanyisi ni samoro kopuodh moko to ntiere mago ma bende no koyudo puoth makare kendo koro gisingo dhi e doho. Koro ni to no maya yuak midhiambo makawuono banka IEBC ne ongiso gini uno kuchopo dwaro mag chike mag IEBC. Jakora mugo jachung' mar duond bura no mar Third Alliance Sekuro Court koro to singo dhi e doho mano bang' IEBC geng'one kendo ma ok odhi popuodhe wirani norem chopo dwaro go mag yiero. Okot kod jochung' mamoko ariyo malaro komno maonge duond bura otam chung' ka jakom mar IEBC Wafula Chebukati okoni Okot ne okochwalo sei moromo kaka dwarore. Okot owuon to wacho ni no chopo kare dwaro duto mag IEBC. Mende jochung' moko Georgia Munyota kod Peter King'ori bende olornegi oko mar ng'wejno malaro kom tend piny Kenya. So for those reasons, I reject your application for nomination as a presidential candidate. The IEBC has so far verified supporters to propose constitutional amendments without the identification documents. Why is there a higher threshold for 48,000 supporters to a presidential aspirant than supporters to the said proposed referendum? We're going to court tomorrow. Our paperwork is ready, and I think maybe we had premonition that they will behave this way. Kama chelo Kenya kwa mga jangri ruok mar Kenya Kwanza dhi nyime kod manyo mbulu kuom jodak ma county ma Kiambu motelo ne yiero maduong' mar dwe mar aboro. Jotelogo mag Kenya Kwanza ne ochwalo kampene gwenge mag Udhiru, Kabete kod mamoko. Rito mondi nigi ler mar wachno. Riwruok mar Kenya Kwanza kotelnegi kod jalup jatend piny William Ruto ochako odiochieng' margi kod lamo e kanisa mar Mother Church e kaunti ma Kiambu. Kopogore kod chiemb chuny mane ochiw gi jodolo, mathoth mag siasa bende ne owachi e kar lamono. Siasa go mag goyo debe ne William Ruto ne lemo mar jatend piny Kenya. Jodak e kaunti ma Kiambu to okwayo Ruto mondo losnegi yore poni odonjo e telo. Ukipata nafasi ya kutembea hapa tena na wakati umekalia kiti tutakuomba ukuje. Ukumbuke kwa hiyo kazi yenye umesema utafanya ukikalia kiti haka kabarabara kahapo sisi tutakuambia utuwekee lami. Weche mag dongruok kod somo bende gin moko mane jotelogo loso ya motegno. Kwa sababu tumesikia wengine ukituambia kwamba tukikopa pesa tunatumia tu pesa za wengine alafu tutajenga mabarabara na mambo itakwisha. My friend, tusidanganyane. Bang' romo e kanisa, josiasa go ne obago romo mag siasa gi jopiny kolimo gwenge mag Uthiru kod alworane. Tuweke mpango ambayo itasaidia kila mwananchi, badala ya kulipa rent shilingi 8,000 ama 10,000, wewe ulipe mortgage ya shilingi 8,000 ama 10,000. Baada ya miaka 15 hiyo nyumba inakuwa yako, unaishi hapo na inakuwa ni mali yako. Tumekubaliana na polisi tukiwatekelezea mshahara, wakipatana na wewe usiku wakuweke kwa gari
wasikupeleke polisi, wakupeleke mpaka kwako nyumbani. Jalup jatend piny ne owuotho kod jalup ne Rigathi Gachagua, jatend duond bura mar ANC Musalia Mudavadi kod mar chama cha kazi Moses Kuria. Ruto okoni kwethno ni kod oteku mar tayo Kenya. Jotelogo ong'ur kuom ngima mar jopiny moridore mokalo. Bei ya sukari ni namna gani? Ni ngapi? Ni ngapi? Na mafuta hata nisiseme. Kwa hivyo ugali haionekani, maziwa haionekani. Mimi nakwambia namuluya kama mimi na Bushuma. Gisingo tingojo ohala matindo malo kendo gero ne gichirni. Na hakuna njia ingine ya kuondoa ama kupunguza gharama ya maisha. Ni tuwasaidie wakulima wetu, watuzalishie chakula ya kutosha, chakula ifike hapa kwa bei nafuu, ili kila hasla aweze kusimamia na kulisha familia yake. Odiochieng' ma kiny riwruok mar Kenya Kwanza biro bago campaigns maggi ugwe mar Kenya. Wataniona watu wa William Ruto! Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakona mogenda ka 31 bang' saa 3 marotino chenro eno OIMORE kamano bende kuom kete mana ka Ramogi TV nyaka sechegi. Wadani wakao yueyo mokwongo kata kamano kapok watimo mano wan gi mathoth ahinya mabende wasingo mari koni ka waduogo to kok kamano wadani mondo mi walidhie moko kuom milome kata ote mindikono kotenre gi weche wa manyien ma wasebedo ka wasomo ni kata wakeloni nyaka ne wachak weche manyien mag OIMORE. Naftali Oko wacho kanyo ni en ja urandi kendo wacho ni osepuodh baba koro rito chamuma mano pache mano Naftali Oko. Ka bende aneno kanyo ka Professor Robert Ouko wacho ni Ramogi mit kaka sadhi kendo piny koro dung' mana Raila Amolo Odinga kod Martha Karua wacho kanyo ni entiere dandora 4 kendo Ramogi TV more eyo mokadho. Wacho ni Mosna Lydia, it is 5th day ondiko gi Kizungu, 5th attempt. Our day is serious. We wish Wuod Oganda the very best this time round. To manaka wawuok oko miwago kura. Ok NPM mar numbers but NPM mar turnout. Mano di kimako ero babatoni entiere Kisumu Europe. Ngene dombo godonjore nikech en Europe Kisumu kono jokia Kiswahili. Koro wacho no Diambo Benado Tieno kanyo wacho ni gintiere gi Peter Adeas e gwengo mag Ndhiwa kendo wacho ni gimora ahinya gi puotho mar Raila Amolo Odinga e laro content piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja. Koro giwacho ni gin go mana campaign de wakona motegno. Ka bende gacho ni gin gadier ni wang' to telo chomo piny Nyanza. Steve Nyakwaragai kantiere Mombasa wacho ni wang' ni Nyasaye nyalo miyo gima wadwaro kuom ndalo mathoth. Wakoyo mana kwe anagai koya Mombasa. Baba Papa mara Kisumo manu wuod wang' apala ka bondo wacho ni amor kodu kuom tich mabere wang' liech mar Ramogi kata kamano sani koro siasa eko chiek. Kabendo Uganda wa nitiere wang' mbui kacha kapok adhi kano kadomia tieno kawuok Rangwe constituency wacho ni en mor maduong' ahinya ni koro ng'wech osechakore ayanga mano kaluwore gi puoth mar Raila Amolo Odinga odiolar content piny Kenya. Ochok Victor kantiere nyama Lambwe county no ma Homa Bay bende wacho kanyo ni gimor mokalo kendo wacho kanyo ni omor gi sigana mimiyo gino mano mar Raila ngima Raila Amolo Odinga are kaka no chako weche go mag siasa. Erokamano nyakora Ramogi wan wadhi mane yueyo matin wakudi e pi moro to ka waduogo wan gi mathoth ahinya kokalo e Ramogi TV. Kik idhi mabor med mana keteka. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2#. Now. Wamama tutawafagilia, mayouth tunafagia, babas tunawafagilia. It's the biggest movement sweeping Kenya this election season. It's the Naivas Fagia Fest, the biggest clearance sale in 2022. Walk into your favorite Naivas Kiloko and find the cleanest discounts of up to 20, 30,
50% on the latest home appliances, electronics, and electricals for your home or office. The Naivas for Gear Fest, celebrating Kenya's most pro-safi discounts. Only at Naivas stores countrywide. Naivas saves you money. Kinde ma wantie sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor, imedo kilo 10, nikech kimedo kilo, timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigi tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kuponi laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 mamidhiambo. Pok gunde ng'eny nikech imedo fweny gi piny maru. Interest no kod neno gik moko kaka di YouTube, gi jogoro moko be kai neno kaka igoro. Wantiere koda sunga kaluwore koda kit pok mantiere e aluora marwa. Ji oseng'e value mar tijwa. Chon ji ne paro ni law mowuok oko ber bolo law motwang' ka. Wafwenyogi kendo wamiyogi thuolo mar nyisruok. Nitie jok mane industry mosebede industry for so long. Los kodgi penjgi ni adwa loso gini, talose nade. Kik yie mar pok kod talanta bayi, chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi, kitayo kod an Sharon Ong'ao. Kaunti wa Homa Bay nigi lowo mamiyo, lwasi makare, gi jopiny maroteke. Karachuonyo puro pamba, kabondo golo rabuon. Rangwe golo mananas mamit mogik e Kenya mangima. Waket mwando e lwetgi mondo gibedi ni ginyalo yudo chiemo. Gima oseonge en chenro makare mwanyalo konyogo jopur, jopith gi jolupo. Arita mar jolupo wadhiketo mbele. Chenro mar chiero factory mar rech. Kaachiel gi yore lupo manyasani gin gik mwabro keto mbele. Tarik 9 dwe mar 8 ikaw kuchi mondi miwa an Gladys Wanga kaka governor. Gi Joseph Oyugi Magwanga. Wasingo nikech genowa en dongruok. Machiegni kendo nyakoro Ramogi Ankot waterie gwenge kate kor gwenge wadhi nyaka county no ma Homa Bay. Kama bende wang'iyo wach mar puodho jogo ma chung' e kor gwenge mopogore opogore kocha gi duol mar IBC. Wado kano jalar kom governor ma Homa Bay Evans Kidero puodhi ne dhi laro kom no mar governor. Duol mar IBC opuodho Kidero ma ochung' maonge duond bura mora mora. Kaka jafwambo moro ma Homa Bay Ali Abich leronwa Kidero bende gikone oyango jalupne ma en Elijah Odondi Kodo. Saa 5:30 mar onyango, gavana machon ma Nairobi Evans Kidero malaro kom gavana ma Homa Bay yiero mabiro ma ok otiyo gi duond bura mora mora ni omole apise mag IBC manitie boma ma Homa Bay mondo puodhe ayanga e dwaro mare mar bedo gavana mar 2 ma Homa Bay. Bang' kolo yotesene gi apisas mag IBC, Kidero ne onyiso mor mare bang' returning officer e county ma Homa Bay Frederick Apopa puodhe ayanga mondo koro dhi olar kom gavana e yiero tarik 9 dwe mar 8 higani. Jo IBC officials mag IBC ka oromo maber gi process papers maber to kaka gitime maber ni paro ni gibiro neno nombulu bi ogo maber maka waloyo to wan mibilando anu waloyo. Wan wabro tiyo. Bang' puoth mare, Kidero ne wuotho achiel kachiel kod johera mage ka gidonjo e boma ma Homa Bay nyaka alap mokiewo gi kar Juakali ma Homa Bay kama ne otwake gi jopiny kapok odhi nyime kod rally mare. Kuom kinde malach, Kidero osebedo ka oling' e wach yiero jalupne kendo kawuono ne owuok ayanga kendo yiero mane en jakom board ma ochung'ne ndiko jotich e county ma Homa Bay Elijah Odondi Kodo kaka jalupne. This is the beginning of the work that is going to deliver Homa Bay manyien, where
there'll be a big difference in people's lives, where we would add value and make a difference to the 1,039,000 people who live in Homa Bay County. I want to congratulate people of Homa Bay for coming out in large numbers today to welcome the governor as he presents his paper. I want to thank you. This is the beginning. This team is going to deliver. Kidero koni en kod agenda boro madongo mag dongruok ma odwar yego kaunti ma Homa Bay poni obio yiere komno kama oting'o bero sekta mar thieth, sekta mar somo, chugo thuolo mag tije ne rowere, tieko nok mar pie kind mamoko. Homa Bay chwa kaendi osiptandwani ni ka in gi kansa to nyaka idhi mana Eldoret, nyaka wabed gi cancer center Homa Bay ka. Wan gi ECD classroom classes kam 991. Bang' higni 3 wasegero gi te mwaketo desk ma kidi ok chuo nyithindo nyathi nikech sani kidi ma nyithindo bede chuo sienda nyathi ma kata gima japuonj puonjo ok owinji. Bende okwayo siasa mar kwe kaunti no e kinde ma koro chenro mag kampen dhi nyime ma otelo ne yiero maduong'. Ka ging'e ni dhi yombgi, tang'o miyo giketho saa gi kiny gitero, ok giweya weya. Nikech jakuo ma jakuo adiera be nyalo mchiki ne bro kwadi. Bang' yudo puotho yanga gi duol mar IBC Dr. Evans Kidero kochako yanga wuodhe madwaro bedo gavana mar ariyo e kaunti Homa Bay ka kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. Dr. Kidero koro biro rakore debe kod jachung' mar ODM Gladys Wanga ma bende notero oboke mage mag puoth odiochieng' makiny e apise mag IBC e boma ma Homa Bay. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Batimana Alia Beach koya county ma Homa Bay. Yes. Korwa ng'iye mago matimore gwenge ma Siaya. Wadhi Siaya to mana kotenre gi weche mag siasa. Jachung' mar UDA ng'wech mar laro kom gavana ma Siaya Millicent Adhiambo Duor ogeng'ne gi IBC ni ok nyal laro komno. Ma otimore mana bang' kanyo osepuodhe ne ng'wejno. Duol mar IBC kokalo kuom apisa ma ochung'ne yiero ma Siaya Catherine Bulinda okoni jalup Millicent Adhiambo Rose Goreti pok nyocha ne ogwetao koa kuom duola ma ondiko jopuonje tich pacho ka TSC. Mana gifwenye kinde mane ginono otese Goreti kama ni duol mar IBC okono Millicent Adhiambo mondo ochope nyima put mane IBC okete winjo ng'ur ma jochung' mondo mione kaka inyalo yiene kata kopo ni inyalo yiene yiero jalup ne machielo. She's still an employee of TSC. So I told her that is the DCI is looking for you, but meanwhile I called the aspirant, that is the governor aspirant, to come to the office so that we can retake the certificate that we had given her. Then we cancelled her name from the system, but still we directed her, if she still is keen, she moves to tribunal, she goes to anniversary to address her case from there. But as long as on the ground at the Nandi Siaya County, we are already through. We've done what is supposed to have been done. We could not clear her because of the running mate. Millicent is a counseling psychologist with a lot of papers. I don't want to mention them all. Experience over 21 years, and now at the moment is here to help people, because in the professional mental health, we learn a lot regarding human beings, and that is why I'm here. And even if I'm with these people here, I can tell what Siaya people are struggling with. Okwaya mago matimore gwenge ma Siaya wanyono achiel kachiel nyake county no ma Migori kama duol matawo yiere pacho ka IBC opodho Joseph Owisungao kod mane jaod bura marongo Dalmas Otieno e laro kom governor ma Migori. Ngao chung ma onge duon bura mora ka Dalmas to chung kod duon bura mar Jubilee. Kano loso gi jofwambo bang' kano osepuodhi kod duol mar IBC. Ngao no koni thieth na achiel kuom gik madongo ma sirikande dhi bero e county ma Migori pone oyiere kaka governor. Okwayo oganda jo Migori mondo miye thuolo mar tieko ng'ur ma osebedo e ute mag thieth e county no. IBC kawuono omiyo wa certificate matiende ni wachako campaign from this minute ma wan kani. Ok obidok chien, wasebedo kwa campaign underground, to sani biro chuno wawuok oko adharani. Nikech sani koro wan gi campaign. Nobody onge ng'ama noyiene mondo campaign mbele ni kono. Lakini sani koro wan gi certificate mwanyalo campaign godo openly. Ageno jo Migori County nubro yiero ber gi rach. Ber bro wuok ir ng'ami geno
ng'ama in go gi geno, ng'ama trust, ng'ama nyalo deliver ni gimidwaro. We are going to build on what already the past government has done. What I can only assure the people of Migori, because Migori is a cosmopolitan county, is that we work towards unity. We will want to unite the people of Migori. But inwa singo niang no anyon kor gwenge koro waridre nyaka Mombasa. Owuok Migori wadonj Mombasa. Apisa mag duol mar IBC ne oko puodho jalar kom governor ma Mombasa kod otiko mar Vibrant Democratic Party VDP Hezron Awitibolo. Maen bang yangore ni ne oko chopo kare dwaro mag IEBC. Picha kod oboke mare mag degree mar Awiti nyiso ni onyisi ni kod ng'ikruok gino ma omiyo ne ochiwne thuolo nyaka chieng' tich ariyo mar juma manyien mondo mi ochwal gigo duto ma owinjore eka puodhe kaka jalar kom governor. Seche go gonya koram ga jong jalup governor Mombasa William Kingi babende olap dhoge ndong ne kom governor kod otiko mar Pamoja African Alliance kata pa ne orem ma oko puodhi bang jalup ne Amin Robo rem chwalo oboke mar idwaro. Voting passports so that they can put it nicely, because the one we have is a very small one. Secondly, with the degree, you have to certify current. Mine has already been certified and approved, but because of the new regulation for they must be signed again as every document required. And all the documents have already been passed through, so I'll fly tomorrow to Nairobi morning, then I may come back the same day, but Tuesday will give me my certificate. So everything is well and planned. Kaponi nyalo yiero ka takoni jo shanzu ke sana jo wabende muda koni kichwa ido ka jo wang'eny kuende jo kanyanam koro nyaka wakonyre keche ingene ka ng'ati ni kamoro idwanga dhodu kitegno. Sisi tutahakikisha kama kina mama hakuna vijana watakotumika ovyo. Tutazungumza siasa ya amani, tuuze sera zetu, tuuze manifesto zetu, na tuhakikishe ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameingia rais. Tusimame kwa amani na upendo, manake sisi sote ni ndugu na ni majirani, na baada ya August pia tutakuwa hapa Mombasa. Kwa hiyo nahusia vijana wenzangu wajitokeze kwa wingi, lakini wajitokeze kwa amani. Thieth gi healthcare osebedo chandruok maduong' malich ne jo Homa Bay County. Mine tho ka nyuol, mine wuotho mabor kadhi manyo thieth, nderni be richo mochomo osiptende. Mine wa manyuol kata obedi ni gibede chula mfangano, kata obed remba, kata obed ringiti kata kiwa, nyaka gibed gi ambulance manyalo kelogi e mainland e saa asaya. Omiyo wasingo ni bang' ndalo 100 thieth wadhi kete maino wate mondo bed maber, mondo jowa kik tho gi tuoche manon. Wadhi kao pige ma chokore matindo goero mondo mi waketgi kanyakla, mondo mi oganda wa oyud pige, ostende oyud pige, jo piny oyud pige, sikunde bende oyud pige. Wasingo nikech genowa en dongruok. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app.
mar chudo kokalo e yor simo ni kod arita maber mana kaka bengi kendo imenyogi gi migepe mochung'ne omenda. Introducing BimaTap Comprehensive Cover from Direct Line Assurance. You can now enjoy a 1-month comprehensive cover for your personal motor vehicle in a few simple steps. Dial *487# for insurance. Chagua BimaTap Comprehensive. Enter your vehicle number plate, ID number and name. Enter the estimated vehicle value. Then select the start date. You'll get your cover as soon as the payment is made. Get your BimaTap Comprehensive Cover today. Direct Line. Every day is sure. Machiegni kendo nyako Ramogi wadhi nyime gi weche manyien mag OIMORE. Kabende waketo tenge mago mag siasa wadhi weche moko nyako Ramogi ji 12 gitongi magi masira marapaya manyo timore e gweng' Makanyonyo County Makitui bang' matatu mano miyango ni noting'o ji mathoth mokalo kwan nyong'elore kod ji e otieno. Jalup ruoth ma Kanyonyo Jacob Mweti kaloso kod jofwambo lero ni nyamburko no noting'o jowuoth mane wuok e nyasi mar nyombo e sub-county ma Mwingi kane pok giromo kod masirano. Ringre ji mano itongi magi ne otere kar kano ringre jomotho ma Kitui level 4 ka jowuoth ma oyudo hinyruok to no pod yudo thieth e osiptende opogore kama oting'o Matui level 4 kod osiptal maduong' mano ma Kenyatta. Sasa wakati ule dereva alikuwa anatubeba, alikuwa anajaribu wapate kiingine, sijui ni nini kifanyika. Kakuja kama anataka kukonga ingine, akapika ngazi katoka kando, kutoka kando kurutisha kwa barabara. Sasa ndio ilianguka. Nissan ilikuwa ni Nissan aina ya Nissan 14 sita na Kim Sako ambayo ilikuwa imetoka kwa function na ni watu wangu, ilikuwa imetoka area inaitwa Nzokani kuelekea Dual Function mahali panaitwa Mbondoni Mwingi. So wakati wa kurudi ndio waliweza kupata hiyo ajali Mwingi Kitui Junction, 1 kilometer from Mwingi Kitui Junction. Kawadhi nyime gi mago motenre gi weche mag thieth ni Kenya medo keto maino e kedo koda tuo mar kansa ka chenro mar puoyo jogo ma osekedo motegno gi tuo mar kansa bende koro sani miyo pek. Kaka jafomora Millicent Adhiambo lero ka eni county no ma Kisumu nyasi no bagi ka thieth maduong' ma Ramogi kama jogo ma osekedo gi tuo no chiwe sigandgi kendo medo jotuo mamoko geno. Sigana mar geno. Sigana ma ichiwo gi jogo ma osekedo motegno kod tuo kansa kendo loyo tuo no kama moko bende osegoyo okang' ka gimenyo chango margi. An gi breast cancer nochakre 2021 January kana biro ka adhi ultrasound, then adhi e biopsy, then result noduogo ni en breast cancer at stage 2. Kanye mana buok master adhi counseling. After counseling June 25th ne adhi mastectomy. Sani koro ane wuoth mar yath miluongo ni Herceptin mabro dhie sapar 18. Koro pod ane process to an gi yie gi geno ni adhi survive, I'm still surviving. Magi sigana ma Kenya sani okaw kod pek kendo ichiwo thuolo ne ji makamago mondo ochiw geno ne jotuo makidek bedo kod paro madang'ni. Kansa en tuo ma kodonjo to kelo chandruok, okelo rumo, okelo kuyo, okelo rem bende. Kuom nyithindo madhi skul moko bedo piny, kuom jogo matiyo moko bende weyo tich korito jogo, kuom jogo bende ma ng'atno bende momako irem dhie gigeni. E kaunti ma Kisumu nyasi ne obagi e kar yudo thieth maduong' ma Ramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Noyuda gi breast cancer to kana chako thieth mara nadhi Moi Referral Hospital Eldoret kanye mane othiedha otimna nyaka surgical kila kitu notimna kuro mbasani koro aneno ka ngima. Binga moa mana dala ko biro sama itere ir daktari ina sa caregiver ine manyaka ongiso daktari ko explain kata kadwa explain ne gima time
to in emiwachone ichaki translate ne mondo owinj maber. Bende egikaw thuolo makende mar lero midhiero magikaloe e kinde duto kama kweda be okowe chien. Nyiewo yien gi directly from cash ok nyalre. Koro NHIF kibedo covered to